Nyakorongo jwang dakika 23 tok saa achiel mar odhiambo machiegni wadhi nyime kod weche manyien mag ang'ich welo. Kwadhi nyime Nyakorongo jwang obila kotenre kod ruodhi e location mar Suna Oruba. Dhi nyime kod timo pedha ne jokuoge mosebedo kamayo oganda mwandu. Kabende e kuonde dak mopogore opogore ma oting'o Oruba e kinde ma jodak e kinde thuolo ma osebedo ka ohala bende gisebedo ka girocho chala mano mar arita kwe e boma mano ma Migori. Ywak ma otende kod rochruok mar arita kwe boma Migori ma osegol kod oganda ma oting'o mag jodak e kaunti ma Migori ma bende ong'ere kaka Migori Residents Association osewinjo tinde arita kwe osechako wuok oko mar timo pedha ne jokuoge kaachiel kod jomaundu. Odiochieng' manyoro mwandu mopogore ne oyudi e kinde apedha mane otim kod tinde arita kwe e kar dak no Oruba. Apedha bende ne oweyo ka chiji ariyo ne omaki. Timo operation kane wan gi OCS Telewa, Chief Inspector Moruba gi officers duto Moruba gi community ma osebedo ka konyowa. Omiyo no mako gik muneno man piny kagi. Koro gin Oruba Police Station ka. Koro ng'ata magiri olal obi ochek ka. Omiyo no achaka pedha ni chakre saa 3 motieno. Mwadhi nyaka saa 10 motieno kwa manyo jogi. To wakia kaka jok moko no information mamoko ringo. Leo tumeona kama wamejaribu kufanya kazi. Na bado tunaomba idara ya security hasa Oruba wajitokeze. Tusirikiane na wananchi. Tufanye hii kazi pamoja. Tena tujue eti wahalifu ambao wako ndani yetu ni wakina nani. Jotendari tego ego mag Suna West koro kono oganda mondo koti kod gima chiegni mate mapedha kendo makachije ma itudo kod kuo. Ago erokamano ne community moyie miyowa support mondo ginyiswa joma kwalo gik moko. Jok moko no ringo to nitie be mano mako gintiere custody ka warito mondo tergi e court. To en onyo ne joma pod thago ji ma terrorize joruba ka. Ndalo gi chuok ok wabiwegi nyaka the last minute. Oganda modak e kuonde dak mopogore opogore ma oting'o Oruba osaka kaachiel kod onyinjo osebedo kaywak ni koro osebedo ka imayo gi mwandugi kod jokuoge kaachiel kod jonjore. Chopo saa 2 to ka ng'ato dwa dhi ode to parore apara. Mondwa imayo, vijende imayo ji gik moko. Kendo kiwuok odi kiwuok e tich kidhi e odi tiparori apat. Jokamarogo mag oganda modak Migori babeno kaka Migori Residents Association ka otele kod jakom margi David Ogweno wach ni nitie pinyni emokuom genge ma oting'o Oruba ma bende nyaka sani koro koromo saa 2 mar otieno oganda ok nyal wuo mayot. Wasebedo gi problem. Migori osebedo town maduong' mok wanyal keto curfew e yo ni jo ok nyal wuotho from saa 2 kadhi e udi. Wan gi area moro kama chakro Nyinjo ka to luwo Pesoda to dhi Kamadaga to dhi nyaka Lamu. Jo ok nyal wuotho chakre saa 2. Security Oruba ka okethore. Tende ni ok nyal wuotho gotieno, giwuotho gotieno itong'i. Ok nyal loko within from stage ka nyaka loka cha kata yoko genya kocha. Kuondo osekwal several times kendo anwoya. Giwanyo oganda mathoth ma oting'o johala osewito mwandugi e lwet jokuoge ma osebedo ka koro muko kuondegi mag timo ohala kaachiel kod kata ute magidake. Kwaye nano ng'eny. Kuo kendo nitie mibire to ot to intiere i ot ka makaw gige ot madhi. Piny maru nyaka wayud cases mag maundu jomo magige gi oma simbe gi oma pesa otur dukni gi. Jodak ma Migori dwaro mondo koro med ji ochiko mag arita ka giwacho ni obila bende koro nego medi kendo nyamburko mag obila bende koro medi e tesendo obila no Oruba. Wadawacho ni wakoso polise moromo Oruba Police Station kacha. OCS maro setiyo maber kendo nyalo pongezi go kabisa. Mokwongo wango gi gari minyalo patrol go within town ma chando gari ma chando tinga. Wakwayo the police department mondo olu cases mosebedo reported go. Mar ariyo ne wakwayo jopiny ni kanitiere ng'ama ichich godo to idhi ka police mondo iter nyinge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala maromo chiko e kar dak Mangumba mayudore Kasarani olalo